e nyasini. Kendo kisomo kaluwore gi chike mag Jo-Yahudi to ne wacho niya, onge nyasi mane inyalo tim kaeto mistake timore niya ni divai rume. Obet nade ni divai rumo e nyasi moluong e Yesu? An gi wach matin magombo ni awach ka. Noluong ji e nyasini. Nyasi ni kae odhi morumo e nyasi mage motieko divai. Welo manoluongi otieko divai morumo. Ma koro gima ji nyalo madho koro onge. To Biblos wacho niya, divai rumo ka ji pok oyie. Divai rumo ka nyasi pok orumo. To sama divai orumo, denyo be pod ji odenyo. Yesu bende nie chokruogni. Gima mora niya, sama divai ne rumo, Yesu ne nitie, ok noonge. Koro joma otieko divai ne gin welo mane oluongi. James kaachiel kod Janet, time nyo asewuoyo kodu. Ok adwa kawo. Endi udhi chako dak. Nuluongo welo ka mang'eny. Moko udhi yudo dala, moko ubiro yudo kar tich e nyasi maruni. To gima nyaka ung'e ni welo mubiro luongo e nyasini ka gi dak muchako kawuono gi wuon nyasi. Namba achiel, gin ang'o matieko divai? Friends makelo advices maricho nyalo tieko divai. Divai mawuoye en hera ma un go kuchako sani. Sani kawuono samoro ok ubi luongoru gi nyingu. Ka Pesa, wach pesa nyalo tieko divai e nyasi. Pesa, wach pesa osepogo udi, osepogo udi mang'eny. Ma tension obedo e ot ma koro ji ok nyal wuoyo ji nikech ji opogore. Wach pesa otieko divai. Kawuono un e nyasi, pesa nyalo tieko love e kendni. Weche mag tich nyalo tieko divai e kendni, nyalo tieko hera e kendni. Ma James ka iwuok, itieko higa, itieko dweche 5, pok ineno Janet. Wach ma Were kod osiepe nyalo tieko love maru e sama nyasi maru ni dhi mbele. Mabiro biro gi weche kawuono ikendo Janet kendo in emong'eyi. Kiny dipo ka Janet obedo gi friends moko ma bende ong'eyo through you ma koro gin emopimo negi wach to ichoko pimni. Iwinjo ko niya ka ni kata nyaka rem nokona wachno oseng'ere ka ma kata ka ok idwa yie to gin en adier to dak ni kuong ipimo. Napimo ni nang'o to en gima ing'eyo mitimo. Friends, neighbors, nyalo tieko divai ang'owa e kend. An gi wach mamit madwa ni akonu en niya, sama divai orumo to yudo ka Yesu nitie, Yesu kelo divai mamit moloyo mane un godo. Koro gima mora niya, ka noluong Yesu to min Yesu ne nitie, to Yesu neno ka divai orumo, to gima duong' ma min Yesu otimo, to odhi ir Yesu, to kono Yesu niya, neye jogi, divai orumo negi to in ka. Mano e kuma adwa nudhiye. Ni ka divai uneno ka dok chien, dhiuru ir Yesu. Kendo Biblos wacho niya, divai ma Yesu kelo en omit moloyo divai ma pasta wachonu sani ni. En divai maberie moloyo. Janet, Janet, iwinjo? Divai ma Yesu